ke ujoko jala magunga Pini diariwa kendo unebe uneno nyetiwa Jera Malolwe TV ekinde ka kinde wa ng'eyo ni warango kaka joluo wa nobet kuma ne giaye kod kuma gintiere ka achiel kod achiel ariyo adek mabiro osebedo ka timore e gwenge wa mag Luo Nyanza. Omiyo maendi en chenro mong'ere kaka Thuondi mabende koro warange achiel kachiel ni to juluo osego okang' machalo nade. To ji achiel ariyo adek mantiere gintie to gisekonyo gwenge wa mag Luo Nyanza e yo machalo nade. Weche go eko mag dongruok mag siasa, weche go eko mag uchumi ka achiel kod weche mag dak kanyakla bende gin weche mwatimo Wichero neri Mikelo Nikodan Jeff Oloo. Arwaki ni machiegni. Arwaki studio. Mos oganda. Amoso nyoka jana msauru. Ilonga Nduku Thomas. Awod iroko kaka. Ajao gunja. Erokamano. Ugenya. Erokamano nya wod iroko kaka jao gunja Ugenya. Wod nyagera ka una luongi kendo kwa wach weche matek mag siasa. Gimoro angwen mana kaka gwenge wa mag Luo Nyanza osebetie ka achiel kod anyuola mar joluo to gi kaka jok manitie masani wan godo to setemo konyo joluo e yo machalo nade. Yore go eko mag siasa, yore go eko mag uchumi, weche go eko mag dak kanyakla. Inyalo wacho ni joluo wa ni kure sana. Ingeni point ma iwuoye to kaneno ki specify maber. Ingeni gik bila gibera kabedo synchronize. To mag mana kanyalo wacho dongruok ma dhano en masomo kata kanyuthruan gi tich. To kanyo wan e piny. Wan piny kabisa. Kendo kata kirango e piny machon wan e joma nen malo. Tingeni nitie gimoro amora minyalo lose in this world, but ka in gi education to you still stand a chance. Ayudo bedo maber ka jothurwa dodok bag mondo rang ni ang'o miyo chon ne ji ohero wato ne ji oluorwa. En nikech ne wan gi gimiluongo ni brain power. That brain power is now lacking. That's why in one kajo man kode manoyude chon podo monopolize Luo Nyanza ahinya. Kendo in one kasani jowa nitie families moko dwa wuok in power. And mane mamino anka election ko biro to jigore ma jinegre. That is the only source of employment ma jisane neno. Mana gikanyo wunyagere. Onyoke wacho ni weche gi kiduto wadwane mondo wuoye. Thuole manyalo tamo mondo mikik kwa wuoye. Ok wanyalo chima achiel kende. Koro miyo wadwane mondo warayo gi kinde ka kinde kech wabiro chako bedo gi jok machielo bende mabiro wuoye the same issues. Gima dwane mondo winji en ni onyoke wacho ni chon ne nitiere dak gimor mane oganda wa oketo. Wacho ni ji odak kanyakla. Kae to wach moro bicha gikelo kanyo nitiere jok mosebede telo mabedo ok dwa chiwo thuolo ne joma moko. Iparo ni maendi ang'o ma samoro kele mondo mi oganda wa gima kele mokwongo en ni gimoro tiyo biro kae ni inyaki bed loyal. To ing'en ni waokech mopogore opogore. Ma gima joluo pok ong'eyo. So long as ni warango the bigger picture, gik matindo moko leol tigi ok onego ji bedi. Nikech okine ka like ibro nwang'o ni for about 2007 until today party ma jakom osebedo ka dominate by joluo because joluo osebedo kod a lot of hope. To en no bende konchielo so tai joluo ni nyaka bed mana kama entie no. Is not actually looking at it ni jaluo moro nyalo donjo kata gi chama moro. But pod en ne jaluo. You understand? Makantie gima gidwa share, they would just share. Mai kama kuyo sodongo go, mai kwa majolanga sodongo umwanongo. You could see even Wod Moi pod en jakanu, but nitie sama giwuoyo ka jolanga. You understand? En wangra kanyo jobiro no dwa support Raila kae. He was talked to and no duogo chien. Iwinja. Nyine no kutaka Ruto Isaac obiro dwa support wakae. He just came as Ruto. He did not come with anybody. To mine a progression moso betie. Keche kaka sani rango gimana defa wa ujowa en oganda moko gi yes. Gibeo but ng'eny to ginena joma deal kod we na wrong way for their own benefit. At the end of the day gine magi benefit gini. Kata ka nomination uwok gine mimiyo gi, kata ka uwok gine mok chung kod gi. Kore nuanka gigi oso hinyo duo. To my mommy or Luo so lack focus. Kore nuanka values ma waso weyo. Education these days okay give me nyalokwana nikeche everybody is thinking their life is in politics. Yeah. To mani so beti nikekata na sani ana remember kana di school
the first pocket money that I got, I think I must have gotten it from my uncle's son, which actually he came and brought it to me. To sani okine kara na nyathi owedo nyalo dhi school and you don't value him. You do ngejo no kwa value you will continuity. Yeah. Ningi inwan kanga tunyawadu migi morote ngama maybe very nga ne romo ne timrika. Those are things that I think magigi malalu. Tiparo na de uni abira winji kiwacho iwa kanyoro ni gik malolo jolusa moroni okwanjo mabiro kanyakla mondo mi obedi chon nayo ka joluone nyalo bet kata ka ngato ntiere kod masira to jibiro kanyakla mondo los wachni ka ngato ntiere kod mor iluongo jibiro kanyakla ji los wachgi oganda ne kata ute mag nindo ji ne nindo kamoro samoro ji nindo kamoro achiel to tindiro ne ngato ka ngato idwa mane mondo mi ngato ka ngato owuog mana en owuon ka en wuonya ger kama tiwuok kaka wuonya ger values mago mag joluo machon mag heragi kara gin kwe gigi olal nikech mokwongo our leaders emokelo en miti which jaluo kaka ngato dwaro telo to en mone mokwongo loso ami machielo minyano ankai ni idhi kata in a political rally they address issues magi to nyaki bed heckled you understand nikech probably okini ngama winjire go the power that be to gini of course emomio productivity maroso dokchien like right now Jeff kiwacha deal manyasai we have no reason to say kato doko nwa kwa sobedo president but we have no reason to justify why there is no improvement in Luoyans nikech kakipogo pesa kakimiowa but wan wabende sani walokore wakwalo nyaka jowa minu wanga contract ko wuok kain governor kama nyodo onye gibono wanka family ge matimo these things and they do a very short job. Karana sani pi mineno ni I was impressed the other day nyuja detemo tija manondro ni yo Isiolo kucha but when I was coming katika Isiolo boundary madonjo Meru I was impressed anu waka Kikuyu kata kama onge taya gina teche moko magnyangile kai magimenyo to giwuso minu wanka we bought things there worth almost 10,000 shillings manu waduogo mwabiro chama na Nairobi kai that one you cannot find in Luoyans. One you luo one gig ukwasong en piny ni osodok back in Dalu ukwasong en piny osodok back in market economy one pod waneno piny ni unemployment iwinja this is where we are missing Korin wanka at least sanikra kidhi bengi mathurwa and I was very much impressed with Migori when I walked in Migori in fact okanyalo wacho no Migori chande chien lokse Kisumu kiwa chache diere kakori dwara proper analysis Migori oringo Kisumu by far kich Migori kirango the town center itself it is encouraging comparing Migori with Kisumu I say Migori is better. Homa Bay was better but by the time manene oyugigiro oringo bodirongo jo soba bendo I think Homa Bay came down. In fact Awete has to improve generally. Let us be factual. It has to be improved. I'm sorry he won election. I did not support him. But anyway, was so bad here, but I think he has to improve. Jakom nyaka ket jogi into account. In fact, ngemo akethre because of a lot of things which are not happening correctly. Jogi nyaka bed put into the account. To samajo piny keto jogi into the account. Owe bedo misconstrued nitie jok moko dwa ngane. Nikech the war has been ni kipingo kada na a leader going to Raila Mokedwa. You see, it has been narrowed very badly. This kind of politics, I think it should be forgotten. Onegwa bedu jok moko marango nikech sani Jeff karaka koro wawacho no okay in this term mabiro ni kata watim na trenches kende to watim gi well constructed. Wawacho no wadwa harvest pee. We want to harvest this water. Mapigi ni wadwa deal kode what team ni purification. Mwanyalo mode to anyalo pedo kodecha. Go to Kisumu. Kisumu kidhi apa nena ora nyamasari akaja. Walk at a few distance away. Pimena no makwar na imejo Kisumu mudhuga. And the person who has done a plant there, okoti mokutagi malich ne naja Kikuyu. Okoti mokutagi malich. Kirangina ginene cylinder cans mokoma no loso. To timo gicha very ordinarily tene mo treat water to pigne majinyao 3,000 shillings tangi mapi. So imagine if we could just think on harvesting the water only where we could be as a community. You can now see that the lake is disappointing us. It is going to be a nightmare for us to deal with the lake. Then why can't we deal with our rivers which are still not been invaded with this hyacinth matter?
so that we can actually move forward. Onge kama bro the Jeff kapod wadwa rundo chiemo Rift Valley. So wadwa nyiew chiemo from wadwa nyiew chiemo from Uganda. Onge kama bro the, I'm telling you. Mana kweri kawuono. Kaka no okinya tiyo ni ango pero opodho makako podho cha. That one is not. Erokana nya Tom Nduku wuod Nyagera. Achiel kachiel obro kaw yo batene ko duogo e thuolo mar ariyo to wadere mondo mi koro wang'e ni to ang'o miyo Tom Nduku odiochieng' ma kawuono nitiere studio kaendi kaen bende ne kategori mar jok ma nenore kaka thuondi mag joluo. Lwenso achiel kachiel riek mosetimo mondo mi en bende okele dongruok ne gwengewa mag joluo. Jala magunga Pini di ariwa kendo unibego neno nyetiwa Josu mako witi kendo keo joko jala magunga Kamoro moro maintie jera malulu TV wachako duoge thuolo mar ariyo. Maendi en chenro mar Thuondi. Achiel kachiel wang'eyo ni to jatelo ka jatelo kata ng'at ka ng'ato en ang'o moneno ni osetimo ne gwenge mag Luo Nyanza. Momiyo en bende onyalo bedo chenro ni mondo wach ni en achiel kuom thuondi minyalo kwan mag joluo. Gik mosetimo ne oganda we yore mag siasa, yore mag dongruok kaachiel kod weche go mag dak kanyakla mago e mondo wang'eyo sani. Kwadhi e thuolo mar ariyo. Chakre waki studio. Nyagera kana wadhi to ni ywak iwacho ni nitiere jotelo mosebedo ka samoro nitiere telo mosebedo ka thiro wan kaka Luo Nyanza. Mago ko wasewacho gik monego bende watimo mondo mi wachak go okang' moro. Kaka Tom Nduku inyalo wacho nang'o in at your capacity kaka Tom Nduku. En dongruok mane misekelo ne oganda ma kata sani kadipo ni koro Tom onge kata dhi kamoro to inyalo wacho ni oyo Tom anyalo pare ga chiel ariyo. An ing'ene Jeff kana bedo ng'ama koro na nitiendo rengo kaka pia mare. At first ing'ene ne walus Nduku, so I wanted to bring Orengo back to power. Gima na kuonga timo na unite my community midoni hiro. Mana a form of buran ke na gomba kaka baba. Hiro no nitie hiro association to nitie Wandodongo. Wan kakene no wana nyiko Wandodongo. Nitie ja hiro kod wuod hiro. Ng'ama koro nyalo luongo. Pogruok ne kanye wuod hiro gi. No, wuod hiro en ng'ama dane en wuod hiro nyalo timo musango ma jo hiro. To nitie ja hiro ma jagweng' modak kanyo adaka en go dalagi. Okonyuole. Onge anyuola ne kanyo kata ka gintie to gionge lineage minyalo kwan. Ng'en gweng' ka gweng' gimomiyo Jeff iluongi ne wuod Kasepol Kabondo nitie kaka udonjo kanyo. Koro nitie jadak kod wuod gweng'no. Nitie ng'ama nyalo timo musa. Iwinjo. Koro an nena nono magi na chako ne jowa ne gin gubura ma very powerful manilo no Wandodongo. I took this association back at home. They are doing very well, even though Nyenye okwa sobedo all along and now actually gin kikupeg gimana timu nunio politics. You are free to make your free will choice. And kada kirango generally I'm very proud that ndiye manango Orengo development and ogenya go when ingeni jimangenyo koso ganyo Orengo James as a person. There were times when Orengo was trying in life because he was feeding people with his salary. But when Orengo got opportunity for public money to make a decision, that's what you can see in Ugenya today. Gik minyalo kwano Ugenya go sani ngengi gik manotimo Orengo. We built them out a secondary school from the scratches with 5.2 million that we got. Below Ugenya High School. And Karakirango Sani, I always say in Bednane man and go opportunity to lead. I would make sure that every secondary school has a primary school. Or 3 primary schools will have at least 1 secondary school. And with a village polytechnic. Because one thing that I would do first of all is to take an induction. I would take
geographical analysis. But to jomadu waga timo nigi. What is their level of education? Ibolo nwango ngenjo waginjo mochope class 4 class 10. These are the people that I would tap for the future. Yeah, koro mago emanyisi nike joma so puonjo ni e kanyo, but they have not been able to go very far. Ana so puonjo ji. Ana one person mako be approached, I always puonjo ji. Jeff kido mora anga go kairo nga wacho ni ji na so puonjo ngare gani. Yeah. Kodoni wachi jogo kise puonjo wacho ni ase puonjo. So puonjo ji. Kekatan mena nani. I've reached where I am because of Lwet Ng'ato. You understand? I'm always proud about Firoz Noriji because he has made me what I am. He has made me to be a person that people can respect. When I talk about investigation, it's not something that I'm trying to say. It's something that I've mastered. Magrasani Yemibiro Naga case, I will tell you whether you are winning this case or not. Karaken case, Midwana loss, I will tell you because of the knowledge that I've gotten in the United States. So I'm a ngeo nukonyo ngatu nukuvalue mare. You understand? Omiyograkanyo chumia teach moro na team netaje I can't charge you on this because whatever you've given me is more than all this. And surprisingly, he's one person that even when I was in my campaign, he still sponsored me. Yes. So, and I believe no, and gik masoti mo are things that can count. And gaki biro ugonjawa, I'm one person ma is doing an hotel from his own resources. Yes. I have not approached any bank for any loan. And it is a 4-story building. And I want to do something magnificent that my family will be proud of. My community will be proud of. I know they are the ones who are going to be employed there. I have even a small bar that I was running. When somebody supported me and I found out that Noti Omatek, I left it for him also to take care of his children. You understand? I sought him a lot. That one I can tell you, Jeff. And Minanani, Karakibiri Dalawa, I think Dalawa, you would, I'm one person, Masani, I can say Dalawa, Dananyalugo Sarut, on account of Kimasoti. Karakana kilo stima. He paid the people Masama Narwa Kustima. He managed Chuma Mastima Donja Dalagi. I used to pay them. But Gene also benefited you. Ogenga also Kwerusa Grandu Keto Stima. I've left it open for them. So I've already Ananga Moero Donko Ganda. Ogande Masimoko disappointed and get Koroka Chunto, Gichako Lunga, Nordanga next, Yuga Nonga no, Sijui, Tom Noti Orengo, Torengo Togi Yerotando Givea. In my been days are very surprising sometimes. Nekani no Angorengo to Gina no Makosa Kumo, Tango Miorengo to did under do. Kijana Bende, I was acting under instructions. Yeah, these are things Majina Kami. Sometimes when I was doing it for the good thing of the community. When you are a leader, sometimes decisions which people think is negative, but it's good for posterity. Yeah, Goran Gik Mangeo and Aso Timo, Aso Konyo Jomokobodo and power, and Mapokujoma na Konyo go Okonyabanda Benda. I explained, I think me expertise on what I learned from them and what I was given birth to. And Imajoma na Konyo go so lokre my enemies. I could do with what I learned from them, and I could also do with what I have as a person. So now I am going to pay bro loss, but I can tell you, to me, if I had the opportunity in my luck, kekara sani ati agriculture back at home. Talking about agriculture party, you will say 90% again madonjo kuma. Yeah. But at least 10%. Gimangeo nunga to kinya biro kwa yu gimori dalo abokos. Yes, they will get something. That one I know. That one I know. No kanyalo kuno nyuala ngama yelenda. Ngemo ko ngal Jeff ana chandra enya. So I believe me, if I get an opportunity, I can make Ogunya no better than I found it. So anangeo ni as a person. Kakorido awa chokera political life. Jeff aneka digi ni kita ne ana so suffer gini tupoka ido gimo. I'm seeing people are being rewarded here, but me I've not gotten anything. Me I've raised, I put people in power, but me I've been left alone. And there are others like me. There is a Chingolang, there is a Warinya Uke, Nutia Kenyatta Dodd, Makatase Moganya Thine Koso, Karanafea, Wanemwameo. You know, it's wrong. You have a wake up call. You know, Jeff, to me, let me tell you, I'm being at an Elka one plant manager who care family. Yeah, the white sugar. White sugar is an industrial sugar, of which if we can encourage the farmers and do white sugar, it means there would be no sugar import for this country. And imagine Ukoro and Jose monopolize that. We'll do better.
To kine kawan sani kibiro part manyalo nego chame ngana game kende. Not bondo. Ket bondo to puro dichiel. Mano ki cover bondo nyaka uyoma. Give me puro dichiel. So a lot of soil conservation getting a lot. One thing puro every day and we are getting nothing out of it. Magi gik manyalo improve ngimadana. So and I believe ne Jeff, to me as a person I'm geared towards certain success. Unless ngimana mucho ongada. But I know community has benefited from what I've done. I've also moved on with some people. And many down like Marore. I've employed them, I've done a lot of things. And I've created space. I've created space for them. Paro nade kachalo kaka jotelo mane wan kodo chon machalo tombo ya gini agwin skode gini roba tugo gini nyalo wacho nade jotelo maseche gwe koto gi sani me I would say and from those people the man I respect most is Mboya. Mboya did a lot. Mboya helped people. Mboya had a focus. Mboya kirango kutaruba tuko state mano Mboya kidi Kisumu Ondiek Makagin Mboya a visionary leader. I believe Mboya bedi today. Karana gik mina mwado wara matindo tindo would not be there. We would be a very community marie, community man economic empowerment. Tingen one sani one get nothing. The only thing wanyala kwanene wanyala single ngatachiel kunduti. Kaga sani nyalo single Raila in this generation. Once Raila is gone, kende it will take us time. Kejo mudongi either giso mess bugi so lose respect mari komuganda. You understand? And sani wa pim ni Jeff gimejo kongene after Raila onga madi command. Yes. Mama no gimabende Raila should start thinking about. You should start thinking about. Ongenga madi command luna. Ongenga madi command lu. These other people have already sold their rights. They have no jogi onge respect ka. Jogi onge respect ka. Ingen respect wa pim ni Jeff gimejikiaga. Respect en koroka kenano mugona cha. Ngama nyalo stand on his own and walk. The only thing that I faulted Mugun about to reveal things which are not correct. But in this election, I have a lot of respect for him. In fact, I would have, if I was a voter in Nairobi, I would have voted Muguna. He's a man who can bring changes because Kaka Nairobi, we need radical changes. Luo duare jotelo kama Muguna. Joma can bring radical changes. People who can now not listen to the voice of the kings, but can listen, but cannot take orders. You listen and you take orders at the same time. Man, your community in a mess. Onego bende ka jakatelo wuoyo kae wacho gima rach ibanyo ne jatelo en ka jati wacho lakini to me ta fail nothing. Yes. Ero kama nya unyagera winjo kiwacho ni na itemo kendikelo bedo kanyakla mar joiro mago ko jo ugunje ukoya sande chakiwacho gikmesere machela ria deki wacho ni magawa moko bende loso mabende oganda magu nyalo yudi chiemo magichamo e gwenge magu mano ero gima keti kaka chiel kuom thuoli ni oganda gwego nikech kikonyo lwede chiel to kikonyo lwede chiel kendo so ikonyo lwede chiel ngani okonyo nyathi moro nyachago konyo ng'at machielo ikonyo ji mathoth. Erokamano kuom chopo e studio cheno mar Thuondi mana kaka wachake no ero bro dhi nyime achiel kachiel kabendo watemo kelo ni wa gwenge mag Jeff Oloo.